No. Jotelo e bwo riwruog Azimio oramo mar sundo piny owacho mar Kenya kwanza mondo chopie singo mage ne jopiny kaka ne giwacho. Jotelogo bende owacho ni nomagi loch e yiero mano mar higa mokalo. Romo na mano ma en mar 10 nyaka ne ogai mar Azimio kod Lange chak wuotho ka twak gi jopiny nochakore kod twak madundo ma bende obedo e kind Odinga gi jodongo, jotend kanise to kod moko kuom jotelo mopogore e bwo riwruogno. Motelo ne romo maduong' ma bende nobagi e lap Moi. E twak mare a lap Moi, Odinga nosingo ne jopiny ni oikore mar kedo mondo Kenya owuog e twech matelo marach ka bende kwayo jopiny mondo osire. Elections are beginning to count for nothing. The suffering of the people now count for nothing. Parties other than the one in power are being made to count for nothing. Kenya Kwanza is taking us back to single party era of mtukufu rais. Hii vita sio vita ya Raila na Azimio. Hii ni vita ya mwananchi. Wewe mwananchi ndio unalala njaa. Sababu pesa yako ya kuleta bei ya unga chini imetoroshwa na hao. Wewe mwananchi ndio uko na mtoto amekosa kwenda shule sababu huna pesa. Wewe ndio unakosa makao sababu kodi ya nyumba imeenda wapi? Juu. Wewe kijana ndio umekosa kazi na wameondoa kazi mtaani na hiyo pesa wameweka kwa tumbo zao. Lazima tuseme kwa sauti moja, enough is enough. Nitie wenye moro ilungena julu ungena julu ipenye na julu nyise kumononyo wala otimonadi yocho kuneno okupunjo bende.